wechego eyo makare kendo odiochieng' ma kawuono odwa konyowa e kolo wechego eyo maber ahinya e kinde ma bende wadhi mbele koda nonro mar Gaset okinyi ma kawuono. Sharon gi Edwin uchiew nade? Sharon ne waseromo. Edwin ema koro nyiswa ni uchiew nade? Achiew maber Joyce, kendo an gi mor ni achopo kata ka bed ni midhiero mag mafuta pod chalo. Koro achopo maber. Ichopo kata bende apani sani ka midhiero mar mauta sani koro nitiere pacho kae monego bed ni ji time orako. Ichiew gokinyi ti wuotha wuotha nyaka ofis. Kata ndiga be nyalo. Jenyo ndiga. Sharon into kose in bidwa chako timo orako kibiro ofis ka to koro en mana waromo mako diki iringo mos mos. Nega nyo ndikni moko manya sani miluongo ni mountain bike. Maga manego pundi kora nyiew sani. Kata kamano ageno ni fungruok ma kama indikoro dhi bedo kaluore gi ogirimiti ma bende jatend piny Kenya nochwe koke. Kata kamano nyaka Ramogi ajua Sharon kaachiel koda Edwin wantiere kae kod oboke ariyo kata Gaset ariyo, mano mar The Standard kaachiel koda Daily Nation. Kawuono neno ka Gaset ariyo gi thuon wach ma bende gimiyo pek odiochieng' ma kawuono bet opogore matin. Ka wang'iyo Gaset mar The Standard, thuon wach ma bende gimiyo pek otudore koda omenda mabalang' mar deroma bilion 34 ma bende jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta nochwe koke odiochieng' manyoro mar mondo mi kembe mago mag maute pacho kae. Ka mano mar Daily Nation aneno ka gimiyo pek wechego mag siasa, wich bar maduong' masani ogai mar ODM Raila Odinga nitiere godo motelo ne yiero maduong' ma higani. Unyalo wacho ang'o kotudore koda thuon wach mag Gazede ariyogi? Kwa chako kod Sharon. Ingeni Joyce kachako koda Gaset mana kaka iwacho mar The Standard, omenda babalang' maromo bilion 34 ma bende koro jatend piny Kenya nochwe koke. Ingeni ma endie geno ma bende jopiny na geno nikech piny owacho no chiwo singo ni chakre chieng' tich adek gonyruok kata fungruok dhi bedo koluore koda nok mar mauta ma bende osemako gwenge mopogore opogore. Neno kata mono odiochieng' manyoro giwacho ni gwenge kata ma Kaluo, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu ni ji nyiewo kata mana lita achiel e nengo mar siling 300. Koro mane wach kaluore koda nok mar mauta gisanieri no kwako gwenge mangima kata mna gwenge mag dho wadh nam chumbi kama bende port nitiere sadi bende nitiere nok mar mauta. Edwin korka korinyo wanene wechewa manyien ni timonwa sigana moro kotudore koda wechegi. Komana nya Joyce, weche mag nok mar modhi nyamburko to sani en wach mana kaka ineno oboke ariyo gite okete kaka thuon wach kata ka beni nation ong'iyo siasa to piny ka pod gikete mana mbele ka mangiso ni en wach maduong', en wach mapek sani omako piny. To koro geno nitie mana ni omenda mane obedo mano migosi Uhuru Kenyatta ochwe koke budget mambalang' ma koro dhi golo bilion 34 nyalo chulo gope mane nitie to kendo nyalo gayo medruok mar nengo e ndalo mabiro. Ka wachako koda oboke ni mar The Standard, mana kotudore kapod wantiere wechego mag mauta kata budget mabalang' ma bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nyochwe koke odiochieng' manyoro. Wach makamano aneno komi pek e itoboke mar 5, 6, 7 kaachiel koda 29 mano mar Gaset ni mar The Standard. Edwin, in kalure ni in manyi timonwa report makamano e wang' jowi marwa mar Ramogi TV kaendi kendo in kaka reporter mar wechego mag ohala, wach makama endi bende nyalo konyo kalure ni sirikal kata ncho singo ni kochopo odiochieng' makiny to midhiero mar nok mar mauta nyalo rume pacho kaendi. Omenda makama endi makoro oket tenge mar mondo mi kembe mag mauta biro konyo mapiyo kose pod obiro kawo thuolo malach? Geno nitiere ni koro nikech omenda oseneno ni dhi biro, fungruok nyalo biro e ndalo moko ma mbele ka. To kata kamano mondo mauta ochope gwenge to ok dhi bet gima dhi timore dichiel nikech nitie kaka gwenge mabor gi Nairobi kata mabor gi Mombasa nyaka lori moro wuogi madhi maol mauta maduogo kendo. To be inyalo paro ni bedo gi nokno ji mang'eny sani dwaro mauta manye kodonjo ni kendo ji ni mana kode. Koro ananeno ndalo 15 kochomo ndalo 20 eka koro wabro bet gi mauta mantie kamoro amora. Ndalo 15 kochomo ndalo 20 mano dong' wachopo giko dwe mar 4. Wanya chopo giko dwe to ahinya bende king'iyo joma uso mauta
rito tarik 14 mabe pod ibolande bei ibolande nengo manyien. Koro jomoko bende nitie ma pod dhi yude to giwacho ni nikech waseneno kaka nengo mantie pinje maoko osebet kadhi malo, ging'eyo ni idhi med nengo. Koro ka in ng'ama nigi siso mar omenda mang'eny to kan rito kokalo tarik 14 kore kochako uso kendo. Koro pod wadhi neno ng'ikruok ma ndalo moko madhi 15 kochomo ndalo 20 nikech inyaparo kaka nwawacho ni ka nitie ng'ikruok mar ndalo achiel to kawo ndalo 4 mondo olos wach mar ng'ikruok. Koro sani wasebet gi ndalo 9. Koro kigo gi ding'wen to dhi ma ndalo 30 gi moro. Mana ndalo 20 kod kata 36. Kata kamano mana Joyce kaluwo kata mana gima Edwin owacho. Ing'eni sani kaka nitiere nok mar mauta. Kila ng'ato ineno kata mana nyamburko mang'eny. Jo bodaboda tema koro timo mach. Jo bodaboda koro mang'eny. Gine ma koro ging'eny station logo mo. Kata mana kamano kaka Edwin wacho, ing'eni duol mar EPRA dwe ka dwe gi jaloko ga nengo mar modhi. To ka dwe ni eri bende ing'eni dwe ma nengo ma sani watiyo godo mar siling 134 mano loki dwe mar adek. Sani wani dwe mar 4 lokruok ma kamano bende gino tim chin tarik 14 mana kaka Edwin lero. Koro ananeno ni kembe mag mauta ginyalo logo kata na gikawo mauta makama to gipandi kata na gikan ka girito lokruok pono na gikawo nengo mar siling 334 kawan nengo iloko ochopo tam ne 440 nikech nengo to kane kabiro lor nikech sani enena idho. Koro en gino marwa ni koro gibiro logo moto jo Kenya biro yudo ting'eni jamburko mathoth bende onge koda mosani. Koro mane midekre gi midhiero ma bende nitie. Mana tiene ni nengo mar ngima e pacho kae wanyalo wacho ni medo mana ridore e kinde ma wadhi kawa kinde dhi mbele. Aka wang'iyo boke kae ndi mano ito boke mar 5 mano mar The Standard ka bende aneno komiyo ji okenge 10 ma bende ji nyalo tiyo godo e kungo mo matin ma bende gintiere gode nyamburko margi. Kama okungo kanyo wach ni onego bed ni irito nyamburko mari e yo makare, ineno ni itimo ne service e yo makare mar mondo mi kalure ni servicing makare nyalo konyo mar mondo mi nyamburko makamano kik ti koda mauta mathoth. Gimar ariyo kae ndi be wach ni go easy on the pedals go kik inyon gi anyona matek. Ineno kaka irito gi e yo makare, gigi gin adiera ni nyalo konyo mar mondo mi nyamburko mari kik ti koda mauta mang'eny kose nang'o. Hapa ni kajote na dier nikech wacho ga ni kar go easy on your pedal wacho na accelerator cha kinyone matek ni on speed ok nyone mana nyadi tek ni you just speeding like that inyone mana mos ke accelerate mos wacho ni nyono nyadi chiel kamano tero mauta mango mathoth. An sani agolo mana woche kora nyone gi tie inyone mana mos. To bende kapod wantiere mai weche gi okwenyo wiwok nyalo wil kokwa mulo gi ma jalup jatend piny Kenya William Ruto nowacho kotudore koda midhiero mar nok mar mauta masani nitiere pacho kae. Ruto sani koro lieko ni kata oseyo ni nitiere cartels moko ma bende oseti godo ni pesa no mano nego bed ni ichulo kata kembe mag mauta pacho kae ndi nitiere kaka noti godo e gik mamoko gino masani koro kelo nok mar mauta pacho kae ndi kendo koro seyo sirikal ahinya kotudore koda wach makamano. Korka kori Edwin ineno nang'o? Nitie moko matin ma Ruto nowacho man ga dieri e iye to nitie moko ma pod ok wanyal ng'eyo nikech ento be nyalo bed ni en gi ng'eyo moingowa kaka ng'ama jalup jatend piny Kenya. To kata kamano penjo maduong' en ni siling bilion 39 mosebet kichoko nikech pesa mineno itiyogo mondo oga medruok mar nengo ok en pesa ma sirikal golo kamoro kata ma piny owacho gola e okapu moro. En pesa ma in kod an seche mwadhi olo mo to wane mwachule siling 5 e lita ka lita. Lita achiel wagolo siling 5 ma iluongo ni Petroleum Development Levy. Pesa ni nwachako golo dwe mar 7 higa mar 2020. Koro kigo dweche gote at a rate of wayudo gimoro bilion 2 e dwe ka dwe. Ochopo gimoro 40. Mano dwe achiel bilion 2. Dwe achiel wachoko gimoro bi. Koro chopo gimoro 40 bilion. Koro penjo ma Ruto penjo ni 39 ni osedhi kanye. Onego ben mani duoko ma onego wayudi kata nikech wambe wan mana jo Kenya en ni chakre ne ochak gayo medruok mar nengo wasetiyo gi pesa di to dong' adi. Nikech awinjo ka jagoro mangirore migawo mar modhi bende nowacho ni odong' bilion 4 kende. Emomiyo koro igolo omenda mar budget mabalang' mondo dhi ojiw aguluno
mondo ka koro wamed gayo medruok mar nengo. Koro penjo mar bilion 39 no to en penjo ma duoko ne pod onego. Tigini Joyce kata mana kaluwore koda penjo ma bende jalup jatend piny Kenya William Ruto penjo. Owacho ni omenda ma kamano gikia kuma nodhiye ka bende giwacho ni ngeni od bura maduong' ma pacho kae manero the Parliament of Kenya ema nego bed ni puodho kama bende omenda ma kama endi dhiye. Kaluwore koda jalup jatend piny Kenya owacho ni bilion 39 ma bende noket tenge mar mondo mi okony sekta mar mo. En okia kuma nodhiye to bende od bura maduong' ma pacho kae endi bende noko puodho kada mana okenge ma bende nuti kode. Koro en wach ma bende koro pod oweyo oganda mathoth gi wuoro gi penjo mathoth. Mana kaka wacho ni chalni nitiere cartels moko kata chudhe moko ma olal koda pesa ma kamano. To king'iyo mos Joyce, embo nego beni wapenji. Nikech en bende en sirikal wapenji ni bilion 39 chakre higa mar 2020 nodhi kanye. Gima koro sani bing'eni Ruto chalo jalno mosewuok e sirikal. En kata obedo ni en jalup jatend piny Kenya to en ema okwedo sirikal. Owuoyo kaka jalno ma en jatend kweth ma kwedo piny owacho kata opposition leader. Matiende ni en sani gimoro amora ma sirikal timo obalo goyo. Ok odwa yie ni en bende entiere iye kanyo. Ikini en koro en full time otimo campaign koro. En odhi nyime gi timo campaign koro ng'eni timo campaign kigodo piny owacho ma bende intiere. Koro ng'eni kotimo campaign sen mana sero ombulu. Mar mondo mi onene odino buge. Ng'eni sani kosero ombulu na johera mag wacho ni buge muneno ka abiro dino gi kwa yiera. Magi gik motiyogo. En wach malich ahinya nikech e demokrasi mar Afrika kae apani Kenya wan gi hono mang'eny, hono maduong'. Gik mapok nono nikech ma betielo mokwongo wanyalo wacho ni historia ma piny ngima ma jalup jatend piny Kenya pingo telo to ema entiere en kweth mabalo ko wach matek ahinya. Kata kamano ka wadhi to boke mar 6 pod gin mana weche gi mag mauta ka bende wach kae ni nitiere jogo masani ting'o mauta e jerrycans kendo ong'isgi ni kapo ni gise ting'o mauta ma kamano to koro gidhi uso e nengo mani malo. Bende kaluwore koda stock kata fuel stock in the country mano ka chengeso kaluwore koda Kenya Pipeline Company nentiere koda milion 69 mano mar super petrol, milion 94 mar diesel, milion 13 mar kerosene kata mauta mar taya kaachiel koda milion 23 mano mar jet mago liters mag jet ma bende nitiere pacho kaendi. Penjo pod ni mauta gi nitiere to karang'o miyo gichope tesend kuma kate stations me iloke mauta kendo kwaneno kata ka nyamburko pong' joma nitiere koda jerrycans kata mbugru mag ting'o mauta bende opong'o tesende mag logomo. Sharon ni nyalo wacho ang'o kotudore koda wach makama? Ing'eni wach makama endi kata kodoko ni mauta makamago modhi mopogore mana kaka iselero ni nitiere omenda mabende napok ochul gimomiyo ni jogo eko ma uso negi mafuta napok ochiwo mo makamagi. Koro diche manyoro kana jatend piny Kenya osechuo koke wageno ni gibiro chiwo mo makamano. Kata kamano Joyce akeno diche manyoro bende ni neno tipo mar achiel kuom kembe malogo mo kana modonjo kaka ni rwako mo gi sironyo. Ichalo ng'ama rwako jatelo moloko ramula to kara manat ni trailer moting'o mo emiromo ne ka ji omor wanyalo wacho ni mor gi ilo nokwako tesend no mor gi ilo nokwako tesend no nikech koro ngima gi be ne kinda akuru koda sumbi tich be koro nyalo lal. Ora pani jogo noneno ni ma koro tich oduogo nyaka ne giwerne mo. To wach maduong' ahinya be e boke mar 6 en ni joma kano mauta e ute gi mbugru ma giomogo mauta gi nyalo kelo negi midhiero maduong' ahinya nikech kikano mo gi 5 liter gi jerrycans to macho muoch jogi nyalo winjo matek ahinya. Odno nyali to bene tok chik ok onego bed ni ma gimoko onego timre. Aneno ka jomoko muko nyaka king'iyo picha moro ni piny kanyo omuko tank mar pikipiki mar apiko to dhi omogo mauta kore koduogo tweye kendo mano ok apani ji owinjo matek ahinya kendo gik motimore mang'eny e tok chik apani kore kibro ng'i
bang' ka koro wach midhiero ni oserumo. Tingine edu kata mna kinyo kata mna wach makamaindi Musainya Joyce kingo kata mna wach mar tingo kata mna mo e jerrycan kata mna ka bed ni chiko ko yienegi ngegi mo ni gitingo mo makamana jerrycan ngato ka jerrycan mar lita 20 odhi mar mondo mi onyogo domo onyo mar mondo mi ous ne jowetege mabende otiyo gi nango mamalo okang makamano bende Edwin Okoth noselero makare kata dushing manyoro kan watwak nwachangani mano okoyiere koda chik mapachuka Joyce dushi makawuono adhi anyiewo mo tadhi akete oda to samoran gi nyithindo to mo mar petrol ngeni olomo amoya kan kech it's highly inflammable ma onyalo kata mana wangi gi jogi te e ot koro oganda seche mabende koro gikawo kang kata mna mar yudo profit kata mna yuto margi bende gipar ni ngima margi duong' maloyo okenge makamagi sani koro nosechokogno mo ibiro yude e yo makare to bende onyalo yudo ni sani ma koro jirikni kanyeo mauta ginyiewo to gikano e nyamburko sani wachomo siasa jomoko gin jonjore ok wanyal ng'eyo pach jomoko ponono ginyiewo mauta makamago gidhi gikano ginyalo tiyo gode timo maundu e kinde mabiro mbele sani jonego bed ni beda kicha ahinya omiyo kata tesendego malogo monego okwera ahinya wach mar nyiewo mauta e mbugrugi nikech kopogore kata koda kano gi jomoko bende mede pi kose mede pi odhi uso ne jago ma kata nyamburko nyamburko ka iseriwo mauta ka achiel koda pi kiketo kacha dongo dhi ketho engine mar nyamburko gino madhi medo kelo lal maduong' ahinya to gimago ne nyasero kamano ni bende skunde oselore ng'eni sani kata mna ka ji dhi nyiewo mo ging'ini ng'ani ng'ang' nyiewo mo nikech midhiero kwako ji te sani makata ni yudo kata mna japuonjre moro amora nyalo dhi kacha to nyiewo mo gi mbuguru to tere skul to ki wange kata mna kinde mosekadho wang' mag skunde ang'o mana kelo magi bende na chiel kuom okenge mabende ni wacho ni kelo wang' mag skunde ato kapod wantiere mane ito boke mar auchiel kae nok mar mauta bende ka wang'iyo kata Nakuru, Baringo, mago counties ma Nakuru kachiel koda Baringo. Jopur makono bende sani koro ywaka ka giwacho ni chenro mag gi mathoth sani koro chung. Akaluore koda nok mar mauta kaluore ni tractors ma bende gitiyo gode puothegi sani koro chung. Kaluore ni mauta onge to tractors makamago nyaka bed ni tiyo mana koda mauta eka chenro gi mag tich ma pile pile dhi mbele yo makare. Nok mar mauta ni bende oketho sectors mopogore ahinya. Mano en achiel kuom midhiero makoro biro gi midhiero mar nok mar modhi nyamburko wuotho bedo matek nengo mag gik moko dhi oidho to sani be koro bedo ni jopur bende nigi ng'ikruok nyiso ni ngaji be koro biro mbele nikech ka ok gipuro ing'eni nitiere seche ma jopur puro to gipuro gi nengo mamalo nikech ng'iewo modhi nengo mag modhi odhi malo opogore ahinya gi ka koro modhi go be onge mano nyiso ni kata puro ok gikomo wawuoye jopur madongo matiyo kata gi tinga mondo kom kende to gipuro puothe madongo mage kuonde ma chiemo aye makoro nyiso ni kaluore kod okang' makamano Edwin mana kaka ilero nyiso ni koro ngaji biro bedo ngaji maleyo e kinde thuolo mar dweche mabiro nikech ka koro komo sani pok okom tawinjo ni nitiere gwenge maka bende koth chwe gi sani donge kendo koyombo gi to mane kaka koro wan matek koro bilion 34 manobedo side nyoro ni nyalo mana gayo moko kuom midhiero mosebetgo lakini mbele nyime kocha to pod wabro yudo midhiero maluwore gi mar nok mar modhini pod in gi wach moro mida wachang'adi ang'iyo kwan mano miwa kae lita milion 69 mar super petrol 94 mar diesel Kenya watiyo gi milion 200 mar diesel gi petrol dwe ka dwe koro gini en ndalo matin tu mangiso ni kata kamano kata kwan miwewa sani pod nok moro to nitiere ato kotudore koda budget mabalang' mabende jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta nyochwe koke odiochieng' manyoro Edwin bende nyitimo report moro mar ni ineno kata iketo gigo mopogore mabende jatend piny Kenya ne okete koke omenda biro dhi e sectors mopogore mana kinyalo lero ne joneno magwa ni budget no noting'o gik moko kaka mage mabende jatend piny Kenya okete omenda aneno ka kopogore gi midhiero mar nok mar mafuta mar mauta no mi pek weche mag yiero koro no mi IBC bilion 8 momed gi mar timo yiero
oket milion 950 mar ndiko obila manyien kabe mano gitemo mana jiwo arita mar kwe ka wachomo yiero mondo joma pod nie tiegruok obila go nyalo wuok oko mondo konywa e weche mag yiero. Migawo mar somo bende noyudo omenda ka TSC nomed pesa moro mar ndiko tiego to gi chulo jopuonje to gi bilion 6.9 mar gero kilese manyien ka wawuok wadhi e line mar CBC mar CBC ma wadhi chako. Koro mago moko kuom migepe mane oyudo omenda, lakini koro kwadhi yudo iluongo ni supplementary budget no mobedo mochwe kok tich abich to wabro joneno wabro yudo wachno meyo matut. Sharon korka pachi ka mana kaka Edwin oselero gik mopogore ma jatend migawo mar jatend piny Kenya moluoruru Kenyatta ne omiyo pesa wechego mag somo, wechego mag jiwo arita e kinde ma wachomo yiero kaachiel koda medo IBC bende omenda. Magi nyalo konyo ahinya e kindegi mag campaigns kose? Ageno ni biro konyo nikech ing'eni ji ok osebedo kod adiera kaluwore koda koso keto ikruok makare e nyim yiero mabiro. Koro ing'eni mano ka koro osechiwnegi omenda ma koro nyiso ni kuonde ma IBC wacho ni nets kata na mbui mar 3G ok chopi. En geno marwa ni koro gibiro keto tudruok e yo makare. Koro ing'eno kang' ma kamano kelo wacho ni kelo tegno kata mna miyo oganda ma pacho kaendi bedo kod adiera kod duol mar IBC. Bende kata mna kaka omenda mopogore bende osechiwe migepe. Mano bende kelo oteku mathoth e migepe makamago. Ma bende koro en geno marwa wan warito neno chieng' tarik 7 manero chieng' tich abich mar jumani ka bende ibiro som budget ayanga e od bura maduong' ma pacho kaendi. Warito neno bende the big 4 ni ibiro ket nade moriwo weche goeko mag thieth. Wantiere kod affordable housing gi mamoko. Wach makamano bende aneno ka e itoboke mar 29 mano mar gazeti ni mar The Standard. Uhuru Okay's mini budget sets aside to end fuel crisis. Ma a budget mabalang' ma bende jatend piny Kenya ne okete koke kata nochwe koke odiochieng' manyoro ma bende koro wan koda geno ni biro konyo e kelo fuong'ruok kendo tieko midhiero mar mauta mar taya mar mauta kata modhi ma bende osekwako pacho kaendi kendo kanyo gilero e yo makare enhance security mana kaka osewacho omenda ma bende oket tenge ne ting'o malo wechego mag arita e pacho kaendi, wechego mag IEBC ma bende omedo omenda kaachiel koda gik mamoko ma bende ibiro medo omenda mar neno ni chenro duto odhi kare pacho kaendi ahinya to motelo ne yiero mano maduong' ma higani. Kende weche goeko mag yiero neno ni piny owacho ma pacho kaendi ochwalo kata mana koke ka bende neno omenda moket tenge en omenda maromo siling bilion 139.7 ma bende koro idhi timbo godo yiero maduong' ma pacho kaendi. Omenda ma kamano bathe bende neno ka iwacho ni ibi tiek godo achiedh nade modok korka oro ma bende nokwako gwenge ma pacho kaendi. Bende ibiro nyiew godo moko kuom vaccines mag COVID-19 manero kore en geno ni yiero ma pacho kaendi biro tanna yiero ma higani biro time yo makare. Edwin ben nitiere giminya medo kanyo kose wadhi mana mbele? Apani budget maduong' idhi som tich ang'wen tarik 7 koro kanye makendo wadarito neno ni to kanyo to idhi mi ang'o midhi mi pek ahinya ka koro wachomo yiero to be kabe mae budget mogik e botend jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma be koro dhi yweyo mare bang' tich kwa tieko yiero. Koro en budget mwada kete wang'wa ahinya mondo waneni to ang'o momiyo pek ahinya. Wach makamano neno ka itoboke mar 14 kanyo. Ang'o minyalo wacho wachno Sharon? Mano itoboke mar 14 kama bende waikore ayanga ne budget ka bende osewachno omenda osebed kiketo big 4 agenda kata agenda 4 madongo ma bende sirikal ma pacho kae nitiere godo. Mana kana se wacho chien koche ngini big 4 manero moriwo weche goeko mag thieth, universal health coverage. Wantiere koda sector mag manufacturing magweko kembe mosebedo ka chiwo mwandu mopogore bende weche mag chiemo bende Edwin neno koket kanyo manero kaluore koda arita mar chiemo e yo makare. Affordable housing bende neno koket kanyo manero keto nengo mag udi e yo mayot. Kata kamano gima bendo makodhoga kaluore koda big 4 kata na big 4 drivers
chakre higa mar 2018 nyaka sani wanitiere higa mar 2022. Omenda makamagi osebed kata mna kiduoko chien ne Big 4 kata mna Big 4 iluongo ni Big 4 drivers and enablers. Ineno ka hiko omenda mar higa mar 2018-19 nochiwo omenda mar romo siling bilion 460. Hiko omenda mar 2019-20 ochiw bilion 450.9. Higa 2020-2021 nokochiw bilion 128.3. Sani hiko omenda manero mar higa mokadho mar 2021-2022 ne nokochiw omenda maromo bilion 142.1. Akeni koro budget ma higa mar 2022 mabende wantiere nyaka higa mar 2023 gibro keto omenda maromo nade? Onyalo dok piny mana kaka osebetgo dok piny nikech kaluwore gi midhiero mar midusi mar corona bende mosebetgo, koro nyalo bet ni dhi ng'in to wanyalo wuoke midhiero no nade mondo uchumi odoge wang'e. Yiero bende nitiere, koro kopogore gi higni mwaseng'iewo yiero ne onge yiero, koro yiero be nyaka mi pek higani budget mantiere. To apani moko kaka mag thieth nyaka pod dhi mi pek nikech apani kata e campaign sani ji te wacho ni ji bro yudo oganda bo yudo NHIF okumba mar thieth, koro kanyo pod migawo no pod nyaka dhi yud budget. Makoro nyiso ni weche mag yiero makoro sani koro thiro kata omenda mabende ichiwo ne Big 4 drivers gi koso nikech Big 4 king'iyo kama oting'o manufacturing kata ahinya kata housing gini gin gik machalo infrastructure, gik moting'o gedo, to gigo ok gin gik ma inya tim mapiyo piyo. Koro sani wang'e atonga mayot minyalo yombo koth kapok wachopo dwe mar 8. To gino maduong' mabende jatenda piny Kenya masani Uhuru Kenyatta ne dwa keto ng'ala manyime kata nodwa ni owe ka nitiere kare en wachni mar UHC mar chiwo thieth e yo manyangafu ne jo Kenya duto. Kendo mane achiel kuom gigo masani koro josiasa bende temo dhiro ni koyiera tabiro kelo numae. Weche mamoko gi bende ok wawinj ka gimula ahinya, en mana wachno mar thieth. Akalure ni thieth en gino ma idwa ni kochopo higa moro to jo Kenya ok ochuno ni ogolo omenda moro amora e ofuko margi e kinde ma gimanyo services go mag thieth. Wanware to winjo ni jo sani jo siasa biro gi singo mabende ka oseyier gi yiera ni ito wigi wil gi singo kendo koro ging'iyo mana weche ngini sani ka wan waseyiero gi kendo waketo gi mana e kom ma higa mar 2022 waketo gi e kom bang' yiero mabende koro ilando gi ka gichaka tich ni wangi ng'iyo 2027 wigi wil kata na gi singo mabende na gichiwo to an kaka oganda bende wiwa jawil e higa ni koro ma ineno ka moko kuom gi bende koro dhi nyime gi chenro magi mar dino wang'wa koro en geno marwa ni oganda sani wabeda kicha wayier jotelo mantiere koda dongruok. Ka wadhi mbele wanyalo dhi ito boke mano mar 16 mano mar Gaset ni mar The Standard. Ito boke mar 16 kanyo nitiere wachni mar 17 on Raila chopper stoning held for 7 days. Inyalo wacho ang'o kotudore koda wach makamano Edwin, kaluwore ni wach makama endi bende no nyayo pogruok e paro kata paro mopogore e mbui kacha kotudore koda jogo manochielo gi kidi chopa manoting'o Raila Odinga Wasingishu kocha. Apani ma en siem ne ji nikech ka wachomo kinde mag yiero kawa kidi mibato koro sani koro kin kendgi kendo koro gidhi bet e dala biriyo ka pod itimo ka pod iyalo gi koro ma nyiso ni oganda obed motang' ahinya seche ma ji ng'eny to koro ni wakwanywa go kidi koro sani gidong' kendgi kendo gidhi bet e ndala biriyo mabe joma ne samoro osiayo gi kata mane onyiso gi ni gitim kamano to koro ywe utegi mos. To wanyalo yudo ni ponono nomigi kata 50 kende 50 masani ok nyanyiewo gimoro amora to timo gima kama sani koro odhi bede jela kata kuom thuolo mamoko. Ingeni uganda masani kata mna thoth kata mna mano maka paga bero manene no maka kata mna kwanene weche manyien e TV mar Ramogi kaindi. Thoth gi gin rowere. Mano keto rowere kama chalo nade. Ingeni sani bende kwa dong mana gidweche manok maromo kata mna ang'wen kata tin matin ne ang'wen to adhi yiero maduong'. Jo sasa ng'ig mombe ni gitiyo gi rowere nikech rowere nungo gi dhongere ni they are so vulnerable. Inimi mana pesa matis ni iti nyayo lweny. Iteri mana mod ni madh kongo matin ni to koro ese mana nyayo lweny koro
En wach malit Joyce, en wach malit kendo rowere nego bed ni wabeda kicha kik ti kodwa. Sani ka koro osemak gi koro timo nonro ndalo 7. Gidong gintiere od twech gi sani. Ndalo 7 koro gin kata mana jotelo mabendi lieko ni nomiyo gi pesa. Ninde otanda 6x6 yueyo mayom. Ento ninde dierot. Uninde dierot koyo chame. Kaisi nitie gimoro ma wacho ga ni ng'eny ng'ato kosetimo timbe makamano kochako regret. Ine kapok ochiwni pesa makamano to kitamri. Agombo kata mana campaigns madhi nyime gi. Chieng' ma rowere bikelnegi kata mana pesa, kata mana weche mabendi kelone maga soya gi. To gitamore. To bing'e gimomiyo kata rowere nyalo bedo nok nyal tamore pesa makamago. E pacho ka endi wantiere koda nok mar tich. Rawere onge koda tije. Mane momiyo wanyalo wacho ni gin idle. Tiwacho gi dhongere ni an idle mind is the devil's workshop. Itiyo kodgi marach. Emomiyo ni itiyo kodgi. Nikech jasese sabino ng'eni maber ni rawera ni onge pesa. Rawera ni kana miyo kata mana 50. Rawera ni kana nyone mana kong'o. To wan nyayo tule. Emomiyo ni ibro ti kodgi pile. To kwatamre chieng' moro wane gima gibro timo. Gimonego bed ni timo mokwongo en tieko nok mar tije. Waseneno ka jo siasa timo campaigns magi moluoro Raila Odinga wacho ni ibiro mi jogo ka pone obedo jatend piny Kenya to ibiro miji omenda maromo $6,000 dwe ka dwe. Ruto korka koni to wacho no biro ting'o malo joma ni piny. Mago moting'o Mama Mboga ka achiel kod rowere ka en bende wacho ni obiro yawo thuolo mag tije. Magi gik maneno ahinya kanyo korka thuolo mag tije. Ko yawne rowere ma tijo bedo moromo e pacho ka. Aparo ni ka tijo bedo moromo mar adiera kaka sani jo siasa singo. To kochopo yiero mar higa mar 2027 onego bed ni waneno lokruok. Tingeni tije go biro gi yo manade. Tije go biro mana koyaw kembe, oyaw kata mana medruok kata mana mag iwacho ni manufacturing sectors. Nikech adiera kata mana ka sani to nawacho ni Raila okawo kom to okoyaw kata mana weche kata mana kembe kata mana gi iwacho ni organizations opogore tije go biro wuok kanyo. Mane penjo koro maduong'. Koro sema bende jotelo nyiso wani koro kaponi giyudo kom to gibro chwalo kata okenge mag tije. Gibro chwalo gi yo machalo nade. Nikech 6,000 to kawane semiyo ng'ato mak ma ogai mar ODM wacho. Ng'eni bende 6,000 nok mi rowere miyo jodongo. Koro rowere ketwa kama chalo nade to wane kwana tamalo mang'eny pacho kendi. To pile ka pile kata noduchi makawuono giko mar oduchi makawuono. Nyithinda dime de nyuol kawuono. To Edwin korka nyalo wacho na imbe chwalo ne pach. Anapani kaka rawera ka jasiasa obiro gi pesa mokwongo kawo pesa no. Isekawo to chak penjo matek. Ikawo mondo kipenji. Iko kawo mikete mfuko. Koro iwacho ni pesa to kik gitamre. Pesa mikete mfuko koro kipenje ni to jatelo dweche igni 5 gi osedhi nang'o CDF cha isechamo misecha osetiyo kai ibo tikise kawo pesa kokikete tago yani gino mara neno ni sama kore sayo gini sama kore sayo gini gikawo pesa cha to gikawo pesa to kochope debe kacha to keke yiere ni nikech pesa mane kawo yiere gi manifesto mabindo chiwo nikech kata kochope debe kacha to kila ng'ato dhiga kende jasiasa nok bibede bathi mondo ne ka Sharon ogone kura kata Edwin kata Joyce ogone kura koseoyo koro tiuru mariek akata kamano ka wadhi mbele adwa ni wadog nyaka ito boke mara 4 mano mar gazet ni mar The Standard. Ito boke mar 4 ka nitiere janeno moro mabende nochopo e nyim doho kama bende itudo jaod bura ma Malindi mano Aisha Jumwa koda ketho mar siayo johera mage mano kotudore koda nek mar jago moro mabende itudo godo Aisha Jumwa mano nek mano timore higa nek mar migosi kata Mr. Jola mano timore tarik 15 dwe mar 10 higa mokalo ka bende ni seyo kata nodonjne Aisha Jumwa ka achiel koda jarita mare kata bodyguard mare Mr. Okuto mabende ne ilieko ni no chelo gi magina Mr. Jola mong'ielo rengo e kinde mane idwa tim by elections kata yiero madundo mano e gwenge mag Malindi kono kendo sani koro janeno no mabende ochopo e nyim doho wacho ni kata bedo ni Aisha Jumwa ne nitiere kacha to Aisha Jumwa ka achiel koda bodyguard mare ne onge koda magina kata ne gionge koda silaha mora mane ginyalo tiyo godo e timo monj makamano. Sharon korka pachi ewi wach makamano. Igeni weche mag yiero makata kaka sani wantiere mana kaka iwacho ni mano bende nitimo yiero moro ma adundo kama bende koro ngumba ujola ne olalo ngimane akeni en sigu mane mabende biro ga okang' makamani bende ng'eni nitie twak mabende wadhi bedo godo kaluwore koda MC aspirant mabende nonege e gwenge mag Kisii.
Ingeni koro sani ka koro Malindi MP mane Aisha Jumwa koro nodonjone koda ketho makamendi kaluwore koda janeno mabende koro nowuok kany manero Alfred Kahindi kata bedo ni wacho ni Aisha Jumwa no onge koda magina mora mora to acha ni wach mabende nowacho kata nokang mabende kana gidhiero mo makamano ingeni lep ni wacho gone nyalo ketho kata nyalo loso weche koro lep makamendi bende kwatiyo godo yo makare biro konyo koro sani ngumba ujola no setho sani kitimo kata na case ne makamendi okonyal chier gi sani Aisha Juma makati biro ngade ne bura to bichiere koro okang makamendi wakwa mana jotelo mantiere oko kacha sama intiere oko kacha kata na iloso koda oganda wach mi wacho nyalo loso kata nyalo mana ketho weche wan gi sani pod warito doho nikech okano chak winj bura makamendi warito winjo bura mabende ibingadi bura mabende ibingadi kachiel koda kuma bende ibichiu wan pod wakia doho ema bende biro yalo to gima wang'eyo for sure ni wadong koda dweche manok kende to wadhi e yiero maduong' mabiro sani bende kaka itimo diero kata na welo mag duondo buche bende waneno koko mabende osechako mienjo koro en luoro mabende dewach ni koro okwako koro gwenge mapacho kendi Edwin kor kapach an kor kapacha ni wach ni pod en wach manie nyimdo koro be okwanyal kole ma ng'eny moingo kaka gima notimore do to kata kamano kiyalo wach nek gima duong' ahinya en mar keto ng'ama ichichgo kama nene kotimore koro witness mokwongo ni gima timo maduong' ni oketo Aisha Juma kama nek ne otimore nentie koro warapani mane koro chakruok mar winjo wach ni e yo matut ni ne entiere kama nek makamano notimore kendo janeno ni wacho ni nowinjo Aisha Juma ka wacho ni ne nitiere obila moko mane ongiso no dhi kacha to wacho ni obila go ok tim tijgi ok tim tijgi dong mane lep mana wacho cha obila ok tim tijgi koro ene ma koro one kaka otimo kendo no siayo kata notiyo koda dhok marathue mar nyiso ne nodhi kanyo koda jone kata johera mage maderoma 200 mabende nodhi godo e romo makamano tingini Joyce kata mna kaendi bende dawach na seyo bila nikech live bullets go live bullets kuma romo magalamoro kuma ji ntiere ngeni bende ok owinjore nikech kanye bende ka ji oyudo hinyruok makoni kod kocha jomoko lalonge mage dongero mone obila notiyo kod oteku mathoth kana gitiyo koda live bullets omiyo wach makamano pod nitiere nyimdo janeno no osewacho ni Aisha Juma nitiere kanyo koro warit wanegi madoho abiro kata kaka do biro ngado bura makamano kata kamano wacho ni en Aisha Juma ne onge koda silaha mora to koro kwange adiera Aisha Juma ka chiel koda jalup nene mong'eyo kata bodyguard nene emong'eyo gino manotimore kono ka wadhi mana mapiyo ka pod wantiere Gaset ni mar The Standard ka wadhi e itoboke mar 8 mano mar Gaset ni mar The Standard ipenjo kaendi ni bende will Uhuru factor play out in Mount Kenya ahead of State House race matende ni bende Uhuru Kenyatta ka sani en jatend piny Kenya mawuok e kom to sani pod entiere siasa kendo nyocho sewache lela kaka en obiro siro lwedo moluor Raila Odinga e kom dwaro mare mar laro kom jatend piny Kenya amane yiero maduong' ma higa ni to bende onyalo konyo Raila e yudo mbulu masawa mar piny Kenya kacha koseoyo nikech maendi bende opogore koda Mwai Kibaki e kinde manowuok e telo en nowuok odhi yweyo Uhuru to sani pod waneno ka podi entiere siasa kacha nyalo bedo ni en bende odwano miye lemo moro kata oyo to mano ok wanyal ng'eyo nyaka chieng' yiero rumi ka Raila biro yombo kata Ruto biro yombo iwacho ni pod gido masawa mar piny Kenya tingeni kata mana Uhuru Kenyatta Gisan kata mna wacho ni the two horses manoro gai mar ODM kanyakla kata jalup jatend piny Kenya ko yiergi bende giwacho ka sani koro ginte koro gisero mbulu ni will protect the Kenyatta's family their property and their wealth apa ne mane gima koro mienjo kaendi nikech Uhuru sani ka koro pod odhi timo campaigns Uhuru pod acho ni pod en rawera kata bende rawer ni twange ni gene 18 nyaka 35 kata kamano kwa naneno kana Mwai Kibaki mabendo sedhi rutaya gisani en odhi to ling modhi kabisa makta duonde okwa winjiga sani kata mna ka Uhuru wuok oko matek kar nyalo mare dibed ni en bende podo gido lemo mamoko warito mana neno to ka pod wantiere mana kanyo nitiere janon weche mag siasa mabende sani wacho ni e yiero no mar higa mar 2017 ne nitiere kata atamalo 70 kende
mar jogo mawuok e masawa mar piny Kenya emano luto ombulu. To nyaka sani koro gikia ka bende gibiro wuok karomgi mar mondo mi giluto ombulu e yiero maduong' ma higani. Kaluwore ni kata sani masawa mar piny Kenya onge ng'ata magigolo madhi laro kom jatend piny Kenya. Sani wanyalo wacho ni kom mabende gigeto en mar jalup, nikech nyaka sani pod wakia ng'ama biro bedo jalup Raila to wakia ng'ama biro bedo jalup Ruto. Apani mano e gima nyalo ng'ado kwan mar joma dhi luto ombulu ka e Kenya ma masawa, nikech gionge gi ng'atgi, mano mokwongo. To kata kamano bedo ni Uhuru Kenyatta pod en jatendgi, pod en gi pek, kendo joma luwe be pod luwo kama osiemo. Manyiso ni kuma wacho to pod nigi pek moloyo kano linga kata kano wacho kama opogore. Koro pek mar joma dhi luwe nitie, to kwang'e ni gidhi wuok karomgi marom nade kaluwore gi bedo ni onge ng'atgi ma ochung'. Koro mano e gima timore. To be mar ariyo, bedo ni en jatend piny Kenya sani, gimotimo maber berne dhi gi ng'amo siemo. Rachne bende ng'amo siemo no nyaka tinga. Tingeni sama berne gi rachne dhi gi ng'amo siemo. Ng'eni masa mar piny Kenya gimomiyo ne kila ng'ato dwaro dhi kacha. Masa mar piny Kenya king'iyo kata mana counties mantiere kacha, counties go thoth to oganda go be thoth. Kik wach gweng, nyalo kata mana paro Tharaka Nithi mabende osebedo kata mana Kamienje, yiero ka yiero wacho ni mag Tharaka Nithi pok odonjo. Wang'eyo kwan mag ombulu mawuok masa mar piny Kenya. Te masawa no makata kaka Edwin osewacho, ng'eni sani bende jogo eko mabende alap dhogi ndong' ne komb ker. Onge ng'at mora mabende oseyango jalupne. Koro masa mar piny Kenya ni ma pod ji geto ka bende wang'ene yiero mar higa mar 2017. Kwan atamalo 70 nowuok ayanga manero mar dhi yiero. Koro higane koro ng'ene chal ka gima koro ji temo lar mondo gine kaka ginyalo baro ombulu e gwenge mag masawa. Gitemo gido masawa mar piny ga. Josiasa pod otema gido masawa mar piny Kenya, kata bedo ni yiero mano mar dwe mar 8 to kayo machiegni. Nyakoro muge jong kata kamano wadwa ni wakaw yeyo matin eka biro duogo mar mondo mi wadhi mbele koda nonro mar Gaset. Ka bende walidho ni mana gigo manitiere Gaset mano mar The Standard ka achiel koda Daily Nation ka ntiere kae kod nyawadwa Sharon Ong'aw ka achiel koda jafwambo wadwa mano Edwin Okoth. Kik idhi mabor. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. God is your strength. Listen to me, favor will come. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. When you're in trouble, instead of keeping quiet, open your mouth and talk to your God. Come, join us in worship, You made my life so beautiful. praise, and get inspired with sermons and uplifting services wherever you are. Every hustler getting paid. Don't wait till Sunday to get the word of God. Get inspired anytime with Viusasa Gospel Center. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Mimi naitwa Geoffrey Kwatemba. Kupata wimbo huu naziona baraka za Bwana ambao nimeufanya na komando wa Yesu. Kama sikiza tuni yako, bonyeza *860*412# nawe utakuwa wa baraka. Na ukumbuke, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Osebetie, oseneno, osekale. We are free to support whom we think has a great opportunity to bring change in this country. Ginang'o gini madogo embaka gi oganda. Jasiasa matuklu Dalmas Otieno Anyango. Eduol gi Charles Odhiambo tich ariyo tarik 5 dweni mar 4 kochakore saa 1 mar otieno. Mana kamano nyako Ramogi Ajuang'ero kamana inya medo mana kete Ramogi TV kae ka wantiere kae mondo mi wadhi mbele koda nonro mar Gaset ka antiere kae koda nyawadwa Sharon Ng'ao ka achiel koda Edwin Okoth manja fwambo marwa mathothne timo wechego mag ohala kendo kelo lipode manyangafu ka achiel koda mabe ahinya kotudore koda wechego mag ohala. Nyako Ramogi Ajuang'a kapok wadoke nonro mar Gaset adwani wasom moko kuom ote mabenda neno ka joneno mago sechako oronwa Facebook kacha kama wantiere live. Ranex wuoda Monica wa mar Mombasa wachoni osedonjo ko wachoni Ruto nyalo bet good opposition leader. Erokamano ahinya. Muhia wa Kandara ka intiere Kandara town wachoni en well represented. Erokamano ahinya. Ayuyu Junior wachono neno wa ka intiere Kisumu Riat Airport. Aka Kevo Kadori wuoda Amolmosa wachoni oneno Ramogi TV Rupinye ka intiere Lakisama. Aka Anyanga Makopio Jagogo Katumo wachoni shortage mar fuel nitiere kata kamano oneno waka intiere Gogo Katuma. Sharon ka bende intiere koda ote moko kata duoko moko minyalo somo ka wadhi nyime. Nitie no moro molombo wanga ka endi nyinge Samuel wachona yie kod kit somo Gaset mar Ramogi TV timo. Pod unlocked live from Game Sinaga Pacho Siaya County. Mana ka ng'io moko mabende parni wantiere mbui marwa mar Facebook mabende wantiere live. Jeremiah Bray wachino ru jokanyanam intiere nonro mar oboke kiwuok Sori Town Migori County. Celine Steve imbe wachoni ineno makare kintiere Busia. Eunice Gidhogori wa Londiani iwachoni following the best morning show oyaore ahinya. Bende kwa ntiere koda janeno amoro kaendi Steve Makoluoch iwachoni neno wa achiel kachiel kiwuok county ma Kisumu. Chenro mar nonro mar Gaset pod dhi nyime. Erokamano ahinya. Ramogi Ajuang'a ka wadhi mbele koda nonro mar Gaset pod wantiere Gaset mar The Standard. Ka wadhi itoboke mar 10 mar Gaset ni mar The Standard. Athun wach mabende omipeka kanyo itoboke mar 10 en Ruto's plan to avoid acrimonious primaries ahead of August 9th polls. Akalore ni mae Ruto sani en jatend duond burano mar United Democratic Alliance UDA. Akabende ginto gipchano mar timo welo maggi nyadichiel. Ok kaka duond burano mar ODM mabende okeyo welo maggi gitimo odiochienge mopogore opogore. Kweth mar UDA kata duond burani mar United Democratic Alliance sani koro dwaro ni gitim welo margi odiochieng' achiel. Mano mabende gigeto kata gichano timo kanyo en tarik 13 mano ticha ng'wen juma manyien. Gichano timo welo odiochieng' achiel mabende giwacho ni kata kamano wakia ka welo makamago biro timore yo makare odiochieng' achiel kor gwenge duto mapacho kaka lure ni wantiere koda counties 47. Nitiere counties moko ma gibiro wale jogo machung', nitiere counties moko ma ok gibi wale jogo machung'. Wach makama endi bende nyalo dhi yo makare kose oyo Sharon.
ingeni lure gi kaka ngato chanore ka gichanore yo makare wacho ni ka gi organize themselves gi dholiech kaka wacho to gibro mana timo atima nikech ineno ka giwacho ni governors gibro timo e kor gwenge 12 mane romo pogre koda gwenge 47 mantiere kor gwenge ma pacho kaindi. Senate kanyo bende neno ni gibro timo Senate mane primaries kata mana welo mage gibro timo e counties 19 bende giwacho ni constituencies magoeko od buche gibro timo welo manero mar 120 bende neno kanyo kom mag women rep ma bende gichano timo kanyakla koda wards maneno ka gintiere koda bura manero wards mago MCAs ngeni MCAs motimo cathedral MCAs gichano timo 892 koro en mana geno ni kaponi gipangore yo makare kaponi gichano chenro mage yo makare to bro mana dhi maber mana kaka wacho bende ni gibro chiwo direct nominations ne od buche mamoko bende. Edwin in kor ka kori pacha gik mokare achiel nyalo bet ni gidwa ngawe kama ok yot chope timo nominations gindala achiel kata ka be ni gitime counties 12 kende to ok en gima yot apani yiero mokalo Jubilee no temo gima chalo kama to nolwar magenuoyo ochuno gi magenuoyo UDA mana ka be ni UDA en chama en duon bura ma pod neno kotin monyalo timo gini gindala achiel ineno ka gidwaro clerks 100,000 kama kaka gidayudo jogi magi tim gini gindala achiel kendo kama pek betega en tero boke mag go ombulu go kuonde me onego gichope kanye makoro ji gibro wang ka girito to gigwedebe to gima kamago timore emin wewe no ka tiere duond buche moko mawacho ni kor wan wabro winjore kuonde moko to wamiyo ji direct ticket but ngeni Edwin kada mna Joyce kata mna ko pokidhi nyime ngeni kada mna ka igwacho ni ndala chieli neno dhano buora magichano ndike tich returning officers gaberio aka chiel koda presiding officers 128 nena mana polling clerks 1100 giketo thuolo mar tich koso oyo kata gikelo thuolo mar tich to welo e pacho kae ndio segabedo matek ok mane yiero mahiga ni kende kwa ng'iyo gate yiero mag higni mosekalogo kochopo kanyo seche mag welo tulo jamuoch kata kamano UDA to wacho ni welo mag gibiro bedo e yor ratiro ba onge mibadhi mora kata kamano weche mag timo welo odiochieng' achiel titime kuonde mopogore opogore dine bed ni time odiochieng' achiel ten kumoro achiel mano berbere to ma en kuonde mopogore opogore kendo jogo magidwaro onokonygi bende thoth ahinya. Warito neno kaka chenro makamano dhi bedo but angeni welo kata mna diero to ok yot nikech tinde welo chal mana ka yiero seno mana ka ji welo kata mna mago diem neno kana gitemo kata mna sani mabende koro gichiwo otiko manyalo di neno kata mna kaka lweny pod mienjo koni gi kocha koro wan warito neno ni chieng' magi bro timo bro bedo nade joma bro yie gi duoko tis joma ok bi yie gi duoko bende nitie warito neno mondo waland ni nyakora mugejo kata kamano ka wadhi mbele bathe kanyo itoboke mara par kaendi pod wamedo mana chwalo ote magwa mag kuyo ka achiel koda leta ne familia mar Pady aenda mabende nyo magoro lal godo e bomano madoha Qatar aka bende ler mar tho mare nogola yanga koda minode mano mili aenda kalure ni osebedo koyudo thieth kata osebedo e ICU kuom thuolo mar juma achiel toka bedo koda heat stroke gino mabende omiyo lalo ngimane odiochieng' manyoro bende nosebedo jaod bura ma Kasipul Kabondo mano e kind higa mar 2005 nyaka higa mar 2007 kata kamano Nyasaye oket chunye kama okwe kendo ne anyuola ka achiel koda osiepe mage wamedo mana oronu ote mag kuyo ka achiel koda lit bende neno mana ka bende pod anyuola osiepe pod medo chokore e gweng' ma Nyasore mantiere Kasewe location Kabondo Kasipul bende nyalo paro ni Pady ahene yani Pady bende nosebedo ga jaod bura ma Kasipul Kabondo Kasipul manero e higa mar 2005 nyaka higa mar 2007 koro sani ka ne jambetre mar piny Kenya ne piny Qatar wagoyo mos ahinya tingeni maendi bende higa makoro wanyalo paro kata mna Mashage bende notho koro akeni ketwa kama chalo nade kata mna piny kaendi bende waneno jaod bura machon ma Machakos bende otho ong'ielo rengo kanyo mano jaod bura ma Machakos town chon niluonge ni Iveti South constituency embe en kanyo chakre higa mar 1997 nyaka 2002
embe no ng'ielo rengo koro en kuyo ne jo gwenge ma Machakos bende nikech giwito jatendgi machon. Niluonge ni Jonesmas Mwanza ma bende no wito ngimane Kikuyu kose Kikuyu nyinge Jonesmas Mwanza Kikuyu embe magoro lal kode kendo thoko ja higni 70. En bende Nyasaye oket chunye kama okwe ne anyuola kaachiel kod osiepe mage. Nyasaye mondo miu chuny mar kwe e kindegi makoro ulalo jalno mane ntiere machiegni kodu. Akawadhi mbele ito boke mara 12 mar gazedni mara The Standard. Bende nitiere wach moro kae masani nyalo bedo ni buogo chuny kendo mako chuny ahinya. Kaluwore ni nitiere jago moro ma bende oyang nyinge kaka Thomas Okari. Thomas Okari ne jago ma bende olap dhoge ne ndong ne komno mar MCA mano Kisii kocha kate county ma Kisii kendo yangore ni no nege kinde ma bende no wuok kata no wuotho ko wuok Nairobi kae kodhi Kisii mar mondo mi ne ikruok mar welo mago mag ODM e county ma Kisii mano nego be ni timore tarik 7 kata kamano onege kendo no nege no yud mana ringre ne e ode. En wach malich ahinya. Wach ma kama endi unyalo paro ni keto welo mag duond buche pacho ka endi kama chalo nade gi sani ma bende koro yiero chomo machiegni Sharon. Just wach ma kamano na late na kata mna kapoka duko kata mna penjo ni ingeni report ma kama endi kaponi nya kwa Ramogi ni neno kata mna weche manyino tieno manyoro kata mna ukinyi makawuono ma bende Cleophas no kelo. Ingeni jalni Okari Thomas no wuok buore Nairobi ka dhi Kisii nikech welo makamano gitimo chien tarik 7 manero jumani. To kata kamano kaluwore koda keni en sigu kosango nikech ng'ato kata mna report mana Crispin Otieno reporter mar county ma Kisii kano chiwo kata mna kani neno bedroom mare Piny kanyo en na remo kitanda en mana remo. Joma undu akento no longi ni gina joma undu koso gen jomage. Nodonjo gi dhot maka chiena. Odhi go jalo kese jomoko be luonge ni bet otongo gudo wiye. Kanya makoro no bleed to death. Kama kata kumana jo kane yude kanyo nikech kano temo kata mana go koko kani chopo kanyo to ni yudo mana ka en ng'at ma ok nyal. Pod en kaluwore koda weche mag welo mana kaka nwa wacho kata mana kamano welo ngeni tinde chal ka gima en yiero akeni ng'ato kochiw ne otiko kata mana kapo ni mar ODM no miyo mi kata mana mar Jubilee kata mi mane mano ok nyis ni dhi debe akeni jopiny pod nigi that mentality mar goyo ombulu ne nikech koro mi ng'ani otiko mar ODM kata miye mar UDA nene manyaka wayiere ni odhi e kom. En bad narrative ma oganda nigo kendo en wach malit nikech iluongo nango primary stop pod dhi nyime kata mna pok ge chako gi kuku margi kamili temineno kata mna ka weche makamagi osechako arita kata mna mag jo siasa malaro kombe mopogore nitiere e kama chalo nade kata mna e county ma Kisii gi sani. Ani gima okelo buok ne kata jo dak kata jo mabedo nigi dwa laro komno nikech ka koro neg ng'ato dalariyo kende kapok ji odhi e welo tapani en gima ok ber nikech okelo buok koro luasi mantiere seche ma koro ji dhi e welo en luasi mar ikia ni dwa nindo kanye. Atemo mana paro ni kade be ne an achiel kuom joma laro kombe gi to ng'at achiel osenegi koro anto koro adhi bet kanye dhi dak kanye en luoro maduong' ahinya kendo kata welo mane nyatime yo makare koro ok anyal guarantee ni dhi time yo makare. Tin kisenego kata mana ng'ato koro otho kaka koro Thomas Okari ni osetho. In kama intiere kata kano ori ni basi dhi nege in koro imor. Anyola mare to koro winjo lit neno kata mana kaka mine gi yawuoyi ywak kacha malit. Ng'atgi osetho. In koro kiti kama chalo nade. Ngeni mae be kendo luoro mathoth. Okelo luoro mathoth ne jochung' mopogore iseneno kama kaka welo mag ODM bende koro gisani koro ji osewuok oko ji koro luor otiko manyalo dia mabende ichiwo ni bende koro osekelo luoro ne ji mathoth koro en okang' malit kendo lit ahinya to yiero pokotim nyisa ni ma welo to koro yiero kotim to koro biro bedo machalo nade. Ato nyaka sani wanyalo wacho ni obila podo wacho ni timo nonro mar yango tho mar Thomas Okari kata nek ma ok en tho ma en nek to nyaka sani wanyalo wacho ni onge ranyisi moramora ma obila nitiere godo kaluwore ni ok wanyal kata seyo jalno magi laro godo kom makamano ni emone
nege kalore ni onge ranyisi mora mora. Wach ma kama inkora kia ni keto siasa kama chalo nade. Okwanyal ng'eyo ni ka en ng'at mane gilaro komno ema ponono nong'eyo ni ponono nyalo yombo koro we okaw ngimane mar mondo mi owene komno koseoyo. Kata kamano bila odhi nyime koda timo nonro matut mar mondo mi otiek weche makamagi. Nikech sani Thomas Okari no jahigni 38. Mano ojana ma pod tin ahinya. Kendo kalure koda hike ponono ne ntiere koda familia. Sani oweyo minode ponono oweyo nyaka nyithinde. Jog makamago sani koro dhi bedo koda ngima matek ahinya ka achiel koda luoro ma pod gintiere godo. Nikech nego ng'ato e ode kamano dake bende kelo luoro kata jogo modong' e odno ponono nitiere koda luoro uonge koda kwe e odno sama koro weche makamagi timore. Obila kata sirikal onego bed ni keto arita makare kata ka gitimo nonro machalo wi nek makamaendi ging'i jogo maponono ne ntiere machiegni kode, jogo ponono gilaro godo kom makamano ka achiel koda ji duto maponono ginyalo bedo ni gichich godo manyalo bedo notimo maundu makamano. Joyce, en adier ni obila pod dhi timo nonro mondo ng'e nang'o mokelo tho mar Thomas. To kata kamano Thomas en ja ohala bende. Koro inyalo wach ni ne gilaro weche mag ohala. To gimomiyo pek mar wach siasa ni donje ni nodong' ndalo 2 kende to gitimo ang'o? Gidhi e welo. Ohala ok nochako timo wik achiel mokalo kata ndalo 3 mokalo madang' wa pek bed ni tudo gi weche mag ohala. Emomiyo koro bedo ni ne en ng'ama ne nie laro kom mar MCA to gi welo mane chiegni to gi thone ni en gima dhongere luongo ni coincidence ma nyaka non ahinya ni to bende kata na Edwin kiwacho ne jo ohala ng'e ni be kwatimo ohala Kisido ng'otimo ohala Nairobi. Anawacho ga ni pile pile ng'e mit mar ngima Edwin gi Joyce. Mit mar ngima en ng'eyo ni odiochieng' makiny kia gima dhi bedo ni dhi timore ni. Dina bed ni jo ohala ni ong'e ni nodhi yudo tho ne odiochieng' manyoro. Dino kowuok na buore Nairobi kama bende otimo ohendni mage mar dhi kaunti ma Kisii. Mane mit mar ngima. Kata kamano ka wadhi mbele ne anyuola ka achiel koda osiepe mag Thomas Okari un bende waoronu ote mag kuyo koda lit Nyasaye mar mondo mi omiu mijing'e kinde mabende ukale asani matek mabende ulalo jahera maru kata jalno manentiere machiegni kodu. Ka wadhi mbele weche mag somo itoboke mar 13 kae jatend migawo mar somo manongire Georgia Magoha sani kono nyiso skunde mag ji giwegi kata private schools mar mondo mi ochak gero kilesego mag CBC na ikruok mag junior secondary schools. Magi bende owacho odiochieng' manyoro mabende ne ntiere county ma Kiambu kendo ne ntiere sub county mag Gatundu South kama olimo skunde mopogore opogore kuro. Ka bende wacho ni nyaka sani nitiere kilese 5,000 mago mag junior secondary schools mabende osegeri kata piny owacho osegero kor gwenge mapacho kaendi ka gwengego mag nyandwat mag Kenya nitiere koda osegere kilesego okang' mar atamalo 100 matinde ni gisegero kilesego duto. Ka bende wacho kanyo ni nitiere kilese 10,000 mabende migawo mar somo geto mar tieko kochopo kanyo e giko mar dwe mane giko mar Julai mano higani mano kaluore koda chik mabende nogol kanyo koda jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta. Weche mag somo tunyalo wacho nang'o Edwin? Apani weche mag gero kilese manyien gi en odhi biro gi pek ahinya to ne weg skunde ma ji giwegi nikech ok ang'e ni ne gin gi ikruok. Ng'eni piny owacho to nigi pesa moket thenge kata budget mambalang' mane okete kogno nyoro gi jatend piny Kenya ne nigi bilion 6 gi milion 900 mana mar gero kilese modong'. Koro apani jo skunde ma ji giwegi to dhi winjo pek to wageno mana ni gibro nyalo nikech kata piny owacho bende wacho ni gisechopo atamalo moingo 90 mar gedo mabe nodok mana piny matin kane ji timo penj. To koro sani gichomo mana tieke. Koro wan mana waketo mana geno ni gima kama bro timore nikech yudo kilese moromo en gima duong' ahinya mondo lai manyien mar CBC ni odhi mbele.
Sharon in koro kakori kalore ni lai manyien mar somo en gino mabende jatend migao mar somo ngire George Magoha wacho ni nyaka dhi mbele kata tek kata yot. En gino ma sirikal osekete maino mare mar neno ni oloki lai mar somo kowuok e 844 kendo wadhi nyaka competency based curriculum. Dono ka poda jatend migao mar somo Magoha poda jiwo skunde mag ji giwegi mag private schools mag mondo mione ni mondo gigero kilese makamagi mar mondo milai mar CBC odhi nyime magwe kod junior secondary schools. Magoha pod wacho ni skunde mag ji giwegi pod nitiere chien kaluwore koda okenge mag gero sikunde. Koro en gino marwa ni okang' makamano dhi maber kaka bende kineno kana kotenre koda weche mag somo bende owacho ni jopuonje mabende tayo grade 7 gi grade 8 wacho ni okang' mokwongo kata na batch mokwongo igeno ni biro chako CBC training machiegni. Ka bende aneno komulo kanyo wechego mag Nyanza. Ka bende wacho ni Nyanza nitiere atamalo 97 with the CS being optimistic works will be completed by the end of this week. Kochopo giko mar jumani. Chenro mar gero kilese mag CBC mago e gwengego mag Nyanza masani nitiere atamalo 97 abiro bedo koserumo. Mar neno ni kata kamano migao mar some pachoka indi nitiere koda geno ni kochopo kanyo higa mar 2023 to koro piny Kenya biro bedo mana CBC. Lai mar somo biro mana bedo CBC. Nyithindo minyuolo sani gin kato gibing'eyo somo mar 844 gibiro mana ng'eyo ni en mana competency based curriculum. Omiyo jok Kenya duto nego bed ni siro sirikal enano ni CBC odhi mbele yo makare. Nitiere jogo makwedo CBC ka giwacho ni CBC kelo pek ne jonyuol, miyo jonyuol timo gik mopogore opogore. Adira kiwuoyo koda jonyuol moko ma bende nyithindgi osechako dhie kata somo lai manyien mar somo ni mar CBC. Gisiko ka giwacho ni kawuono nyathi biro ni dwaro ma kawuono dwaro mae moko ing'iso nyaka ni kiyudo kata jogo modak e bombe seche moko ng'isi ni nyathi ong'isi ni kinyi dwaro gi koda wale skul kinyi dwaro gi koda ogudu moro mikete kolo mag gwenogo to intiere Nairobi kae giyudo pek okipidho gweno ikia kumida yudo wale ikia kuminyalo yudo tuoro mar mondo mi twang'o walo mago pek mabende jonyuol kalesa lakini wang'eyo ni kinde mabiro mbele gik makamago biro bedo mayot kalure ni en gino makoro ji biro rwako kigin kendo lai manyien mar somo biro dhi mbele yo makare. Mana kaka iwacho Joyce ng'eni kana CBC ni ochakre kata mana kana ochako ji mathoth na kwede nikech jonyuol nacho ni gintiere koda ting' mapek. Nyisa ni Joyce CBC in janyuol kaka sani wantiere Orak idonjo kata mana ot sade kinge nyathi pod riti idonjo iol pokitimo kata mana giki samoro kata pokitedo nyathi nyisi ni japuonjo ng'isa ni gona story mane makinya wacha mbele class to story ni yake gona monge wekata toto isime paro story mara toto kata wekata mano nitiere nyithindo moko eno ninda kango chopo gokinyi seche mirwake odhi school ta koko biro ni mama japuonjo ng'isa na dhi gi maka e school sechego seche moko yugi kata koda omenda mar dhi nyiewo maka sechego in go kinyi ko nyathi odhi e skul samoro tiyo gi stove seche moko tiyo kata gi gas matinde ji tiyo godo kata kelo pek tang'eyo ne kinde mabiro mbele jonyuol biro winjo maber kendo biro kelo ber ahinya sekta mar somo pachoka. Anajomna jonyuol mondo rido kanda nikech CBC onge dok chien eneno dhi kata mna Magoha bende winjo ka wacho ni ng'at mabiro kawo lemo mare manero ka osetimi yiero maduong' mabiro bendo dhi mana gi pesno koro CBC onge dok chien nikech skunde oseger junior secondary schools koseger titero gi kanye. An gima naneno mapek gi CBC noketa mago picha omena. Picha mara omena mosetedi nikech ing'iyo traditional food mar the Luos. To kadok e wach mar gero kilese manyien apani ne skunde mag ji giwegi gi pek makelo ginyamiyo jonyuol en ni koro gichako medo pesa mondo ka gichop gedo ma idwaro ni gigergo kilese manyien. Apani mano kanye makoro pek moro nyalo wuoke to wan mana gi geno ni ok gibidhiro pek no ne jonyuol mondo ka gigedi nikech ma en ohala monego bed ni giikore timo ka koro gik moko lokore kaka lokore ka wadhi mana mapiyo piyo kapod wantiere oboke ni mar The Standard nitiere sigana moro kae ama bende mane itoboke mar 17 mana ka wanyalo mule mana matin kalure ni wantiere kae koda Edwin ma bende en ng'ama dichuo en bende onyalo chwalo nwa pache kotudore koda sigana makamaendi ka nitiere nyadendi moro kae ma bende wacho ni chuore koro no kawo okang' mar nyombo kendo kata mar manyo dhako mar ariyo nikech nokonyal
mar nyuolo nyithindo ma yawuoyi. To ka wang'iyo wechego mag science, ng'ama dichuo ema nyalo determine kata nyalo yango nyathi kit chwech mar nyathi mibiro nyuoli kapo ni en manyako kata ma wuoyi, nikech wacho ni wan joma nyiri wantiere tong' ma wende wantiere godo nitiere mana mago mag NX gi X, mago mag nyiri te. Wacho ni chromosomes gin mana X gi X. To koro mar joma chuo ema nitiere koda nyalo mar yango ka nyadendi ni nyalo nyuolo nyathi manyako kose ma wuoyi. Koro akia gimomiyo jago ma kamaendi en akia ni weche mag science ginokalo ne oko, kia ni en ema nyako determine ka minode ni biro nyuolo nyako kose wuoyi, gino momiyo koro onyuomo nyako mar ariyo. Edwin sama koro iko duoko nikech aneno ka isechako paro. Josi ng'ene kinde mosekalo kata mana kidhi e gwengewa ma kaluo kacha. Dhako kapo ni inyuolo kata mana nyithindo, idwa ni nyathi mokwongo bedo wuoyi. Akia ni gino paro ma kamano nobiro nade kuom oganda. Iwacho ni wuoyi siro, koro akia ni nyako tok siro. Wuoyi madhi rito mwandu ma bende idhi we chien kata mana gi wuon mare kata mana gi kwargi kata gi ng'a. Koro akia ng'eni ma en gimoro mosebedo wi dhano for a very long time. Edwin diwach nang'o? Ang'eni koro iseiko duoko. Ukete tago maliet nikech an e dieru ji ariyo to onge wach abro bet tung ka watimo nonro machielo to gima lit ni gini timore higa mar 2022 manyiso ni sani onego bed ni nitie ng'eyo moingo kaka kech kata kaka wacho ni ne chon gini en gima onego bed ni ne timore chon ka ji pod ne ok nigi kod ng'eyo to koro kotimore sani to en gima lit. Ok ang'e ni pod ji onge ng'eyo no koso mato enana bedo nyachon ma ng'ato poko yudo ng'eyo masani. Nikech mana kaka Joyce wacho ni scientifically ki science onge dichuo ema miyo mondo ng'ato oyud nyako kata wuoyi. Sex mar nyathi bedo determined gi dichuo. Koro if anything dichuo ne mano nego bed ni ipenjo ni tango mi pok oyudo nyathi. Ato koro gima kendo dhiera ero koro en sani osenyombo kendo onyombo nikech jaode mokwongo siko ga nyuolo mana nyiri kendo en gi nyiri 5. Chiege mar ariyo ni bende koro kochako nyuolo mana nyiri obiro chako ka onyombo kendo mar adek. Odhi mar adek nikech ineno kata mana nonro motim kanyo donno kana mana ka kwan mag joma miyo wang'eny maingo chuo. Ineno ka luore koda nonro mabende notim kaendi, nonro mabende notim koda Kenya National Bureau of Statistics, UNICEF kanyakla koda World Health Organization. Ingeni joma nyiri pod wang'eny malo joma chuo. Ineno joma nyiri sani wantiere milion 24. Chuo nitiere milion 23. Koro ka second wife ne ni okonyuole ne bende nyiro. Ka mar adek kata 4 ko ero to kata 6. Lakini okay no wach maber. Joyce okan jalony mar science. To kata kamano sex mar nyathi en nitiere ga female nigi XX dong alafu male nigi XY. Koro ineno ka probability mar X podo ingo Y. Nikech chances ni Y ema di make it are still very emomio jomachuo kwan ma Sharon wacho ni jomachuo tin ne joma mon. To kata kamano king'iyo sigana ni mama ni nonyuolo nyathi ma wuoyi en man nyathi ma wuoyi no nodok kaluore gi tuo. Koro ma ng'isi ni ng'ani samoro ne nigi wach ne moro mopogore gi wacho no manyo nyathi ma wuoyi nikech nyathi ma wuoyi be wacha chalo dwa mieto to kiko wacho ni nikech nyathi ma wuoyi nikech wacho ka indi ni chances kata nyalo mar bedo koda nyathi ma wuoyi koda nyathi ma nyako en ata malo 55. Omiyo konego be ni ng'ama dichuo seyo minode ni ok inyal nyuolo na nyathi ma wuoyi ni koro we ametni. In kaka ng'ama dichuo ine min koda nyalo mar miyo nyadendi no kata min odi nyathi ma nyako kata nyathi ma wuoyi to bende nyathi en nyathi. Obed nyathi ma nyako obed nyathi ma wuoyi giduto giromre gi sani. Akawa dhi to boke mar 18 aneno machinglo moro kanyo. 18 mano mar The Standard nitiere machinglo moro kae nitiere kalapapla gin kalapapla di 1 2 3 4 kalapapla 4 manitiere kor yamo kanyo to kalapapla go mana kaka unyalo neno ondike gik mopogore opogore. Mokwongo manyalo neno kanyo en Raila Tosha, nitiere ma DVD 2022, Kalonzo Ruto 2022. Unyalo wacho ang'o kutudore koda machinglo be nitiere jomoko piny kanyo ma achalo ni giwuoyo ka ging'iyo kalapapla manitiere yamogo. Ingeni kaluore koda machinglo ma kama endi magi pacha ma pacha kaka Sharon ong'aw.
Machinglo ni joma ntiere ka kineno gi gichal joma wuok e gwenge motuo mantiere koda ngaji kata mana yien cha dong nene mana yien moro maonge kata mana ite to wiye ka endi kalapapla fuyo to kalapapla dong ngeni betiyo koda mo to siani bende ntiere nok mar mo jo siasa bende pod dhi nyime koda campaigns magi neno ma DVD kanyo mana kaka ilero ndege kadho to ji wuoro ni to ma winjo mana ni ntiere nok mar muoni to kara kalapapla gi tiyo gi ang'o en midhiero momako dho jopiny. An gi pacha taneno ka gini temo mana nyisowa pogruok mantiere kind jopiny gi jotelo. Joma nego gi joma onge godo, jomodhier. Nikech king'iyo jogi gin kech kayo gi ineno ka oro goyo gi madhiang' gi otho kanyo kech kayo gi gin gidak marach to malo kucho to ji fuare ma gipenjore man to wawinjo ni nok mar modhi ntiere kare ang'o matimore manyiso ni ji wane e pinje ariyo mopogore kendo pinje man mabor. Ng'at achiel ni e piny ma ochandore kendo owinje weche mag mauta maonge to ng'at moro no to en e kalapapla gin gifuyo gidhi koni gi koni. Koro mano mana pogruok mar luongo ni the gap between the rich and the poor. Joma nigodo nitiere malo kocha to joma onge go dhogi omoko piny kae. Akawa dhi mbele adwa ni wamule wach moro ito boke mar 24 mano mar The Standard kaendi ka bende wadoke Bimbo Mines kata kar kunyo goldi kata mula ma Bimbo kama wach ni kata weche go mag manyo mula sani koro oloyo kata luoro ni ka intiere e buo bugo mag kunyo mula kata bugo makamano nyalo sienyore kendo nyalo wito ngimani kanyo. Kaendi nitiere sigana ma bende oket kaendi magi bende timore kasani en ndalo 100 nyaka ne tomo kwach ne bugo cha mara Bimbo im kacha kendo nyaka sani poko yud ringre mare. Jokuny mula ma Bimbo kaendi pod dhi mana nyime koda chenro ni mar kunyo kata bedo ni masira mar sienyruok mar lo nyalo timore kendo iko lakini mano gin magiketo thenge kalore ni gin mula te magidwaro kata kamano kata king'iyo thoth kuonde ma ikunye mula gi akia ka jogo yudo ga mula mar adiera kose oyo nikech kata ngima gi king'iyo onge lokruok mora mora e ngima gi to gine magitiyo matek mar mondo mi giyud goldi cha goldi no ka giseyudo iuso gi kanye to kaka wang'eyo goldi en gino ma nengo ne onego bed ni nitiere malainya ma kata kiyudo piece moro matin kiuso to onego bed no loko ngima gi ang'o miyo ngima jogi ok lokre gin tiere mana wanyalo wacho ni pod en mana dhier ma higa ka higa onge lokruok mora mora. Hapa ni Joyce ntie gimiluongo ga gi dhongere ni resource curse. Kama ntiere gima ji yudo ma ok gipidho. Kata yore ma ji yudo omenda ma ok giketo, ok giloso. Gino miyoga keloga gi kuong. Okelo kuong. Kuong mar omenda. Koro king'iyo kata economy man gwenge ma Nyanza jomodak e alwora dho nam nigi net ariyo. Net achiel otero gotieno oweyo to duogo. Seche monindo to rech moko ga. Kiny kodok to golo macha to chako keto moro. Otiyo gi yamo, ok otiyo gi mafuta, onena to duogo ga 20,000 gokinyi. Ema nino ka economy ma Nyanza ne ji iwacho ni jaluo tiyo gi pesa dichiel to ketho to gi koro mano donje e mind mar ji. Koro ino ka jogi be ong'e ni gold ni kunya bur idonjo piny kuyo idhi manyo kitego to iluoko to aneno ka ng'ato wacho ka noyudo siling 300 odiochieng' ka odiochieng'. Ng'ama yudo siling 300 e gweng' ng'ano ok onego bed ni odak marach kech mana 15,000 ting'ino odiochieng' kodiochieng' kata mana ka giyudo 300 ni samoro nitie odiochienge moko mok giyudo to nitie kata mana gima na Joyce wacho ka nochako kata mana nonro mar Gaset ing'eni kech ngaji gi nok mar tich nyalo miyo oganda ma pacho kaendi otim tije mok nego bed ni gitimo. Ipani kapo ni mine makrab ma waneno tipo gi kae dina bed ni gintiere koda tich maber dina bed gintie kata mana kaendi nikech kar kunyo mula ma Bimbo ni bende kwa ng'eni tomo kwach podo moke ye kanye kech lo makamano jasienyre. Nitiere tije moko ma jomoko timo nikech onge gima gitimo ok ton gibed mana e ot kacha
nyithindo ng'iye dwa nyuka dwa rabuon to imbe ng'iyogi in kaka miyo kata mana kaka janyuol iwuok awuoka oko thoth tije ma ji timo thoth negi ok gin tije ma gihero ni mondo gitim en mana ni ngima emoketogi kama tek miwuore bende neno kata mana seche ma gitieko kata mana e kar kunyo mula kanyo seche 12 to itieko seche ma kamago ikia kata kidhi yudo mula kata oyo ikia kata mana kidhi yudo siling 300 no kata oyo. To gima timore Abimbo ema timore DRC to ema timore West Africa ema timore Nigeria kumiyude modhi ma e bolo kamora mora miyude mwandu ma e bolo kata kama ntiere yo miyudo go omenda ma ng'ato oko control kaka ipuro kuondego nyaka bedega gi weche machalo kama ji ok dhi school Dino mama moro wacho kan nyithinde ok tie kata school nikech pesa miyudo no jo kumilupe ndalo lupo nitie joma ok dhi school kuonde mipidhe niang' moroni kumwa e kocha ndalo makoro niang' ne kelo pesa maber jo bet niang' gin joma nowe school e class 5 joma puro chele kama ntiere economic activity ma pesa ne dwa biro mayot ntiere gimiluongo ni resource cash. Aparo kata ni nitiere dhowath moro mane wadhie kinde moko chien e gwenge mag Homa Bay kocha. E dhowath kanyo kidhie to king'iyo kata chal mar ngima kacha. Ok apar kata kane waneno skul moro amora e dhowath kanyo. Nyithindo nitiere mane kor gwenge to gin seche ma nyithindo nego bede e skul. Jolupo ge king'iyo kanyo sani seche neno odiochieng' matiende ni pod girito godhiambo eka giter net magi e nam kacha. Gibeta beta to thoth giyudo mana komera mera kanyo. Matiende ni pesa magi yudo kacha matin. Ka rech magiluwo kanyo maponono gichame udi to pesa magi yudo gitiyogo mane madho kuong'. Gino mamiyo kata ok gin akeno ok gin mbele kose nang'o. Tino wache ni ngima. En mana gima nanyisi ni kuong' mabiro gi omenda mabiro mayot. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' adwa ni wakao yoyo machielo kaeto eka waduogi wadhi mbele koda atwak mabende wantiere godo kayo kinyi makawuono ka ntiere kae koda nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel koda Edwin Okoth kik idhi mabor. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Ikelo kwayo ni to amigo we gik mamolo seche duto kaka omenda miyudo Ane chama moro mare weche wala gik machandi kaka rawera kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit Miela Tenga riwri gi Lin Ramogi Nyanakach Stella Brenda Nyarochie kod DJ Kolokol Instrumental mana e mbak ndalo wuok tich nyaka tich abich saboro odiochieng'. Osebetie, oseneno, osekale. We are free to support whom we think has a great opportunity to bring change in this country. Ginang'o gini madogo e mbaka gi oganda. Jasiasa matuklu Dalmas Otieno Anyango e duol gi Charles Odhiambo tich 2 tarik 5 dweni mar 4 kochakore saa 1 mar otieno.
Mana kamano nyako Ramogi juang machiegni kendo kama wadhi mbele koda toa kamaro kinyi makawuono ka bende walidho ni mana moko kuom gigo manitiere Gaset mano mar Daily Nation kachiel koda The Standard kantiere kae koda nyawadwa Sharon Ngao kachiel koda jafwambo marwa Edwin Okoth mar mondo mi wami mana siso mar nyiewo Gaset obed mano mar The Standard kata Daily Nation ma mondo mi bed piny isoma kendi kamoro mora ma intiere ka wadhi mbele koda nonro mar Gaset Sharon kachiel koda Edwin wamule matin Gaset ni mar Daily Nation Gaset mar Daily Nation kae thuon wach mabende omi pek en yo mar telo wich bar maduong' ahinya mabende ogai mar ODM Raila Odinga kata jatenda Azimio la Umoja sani luonge ni Azimio la Umoja One Kenya coalition sani nitiere gode pacho kae kaluore ni sani Azimio la Umoja nitiere koda duond buche wanyalo wacho ni maderom 20 manitiere bo Azimio la Umoja to sani koro Raila Odinga nitiere koda wich bar maduong' ahinya mano motelo ne yiero maduong' ma higani wanyalo wacho nang'e ewi weche machalo kamaendi kaluore ni sani kila ng'ato rito mar neno ni Raila biro walo ng'a mar mondo mi obed jalupne to jotelo mamoko go mabende okelo duond buche maggi mar mondo mi olos Azimio la Umoja gento gidhi wuok gang'o nikech kila ng'ato dwaro mana pok mare Jesse ngine en wich bar maber en wich bar mokadho kata wich bar nikech duond buche mabende koro oriwore e Azimio la Umoja One Kenya ni tema koro thoth nikech gin duond buche mohewo 20 to duond buche mohewo 20 ni ng'eni kila duond bura nitiere koda jatelo mare ogai mar ODM koro nosemi otiko mar dhi ting'o bendera manero mar Azimio la Umoja One Kenya gisenen wich bar nikech kila ng'ato rito neno ni lemo mane midwa miye kila ng'ato rito neno ni an mana chwali lwedo ni anda kimie lemo makamano ingeni jotelo mpogore bende nitiere ka gwenge mopogore Masawa ni ka Imbo ni ka Hoho mar Okak ni ka ma jogi duto te bende wacho ni gintiere koda mbi en wich bar Joyce wan warito ingeni jofwambo wan warito arita to wakeyo koro ingeni bende yiero dhi kakayo warito neno ni koro ng'adhi kuongo gai mar ODM mama dhi kuongo nyiso jalup mare koso William Ruto madhi kuongo miyowa wantiere koda kata mana nani jatend Safina ni luongo nang wanjigi gini koro warito lakini mar hosa sariogi mai kuma thuon wach nitie wach makamano mi peke itoboke mar 12 kachiel koda 13 mar The Daily Nation Edwin in kor kapachi paro ni wich bar makamae Raila nego be nitieko e yo machalo nade kaluore ni sani kila ng'ato ng'iye kaka jalno manoloso Azimio la Umoja sani koro en Azimio One Kenya Alliance kila ng'ato keto wang'e e Raila obiro walo ng'a obed jalupne jomodong' gi tibiro milemo machalo nang'o okoyot kata pile wacho ni dhiang' ye lach wang'e tapani ji dhi koro dhingo i dhiang' nikech koro kata komi matumbo to koro akiani matumbo be dhi romo kata ji to kata kamano achiel kuom wich bar en mana mar kako nya yiero jalupne to bende gi kako nyalo golo kata mieno mar bedo ni osire gi piny owacho nikech ji wacho sani ni in gi dhongere gi luonge ni project kako nya golo wach mar project ne dhoji kata wiji kata pach ji mondo ji kik ne ni en ng'ama itiyogo gi piny owacho mondo oyud komno mano be nyaka otema ahinya mano be wich bar moro ma en go kopogore gi mano to be kako dhi Masawa mar Kenya en kama jomago achiegni atamalo 30 mar jomago luto mbulu kono koro kako dhi kono ma ok ochuno ni mondo Uhuru ema kowe odhi kende kata gosiepge mamoko mano be wich bar moro ma pod ogai mar Azimio One Kenya Alliance dhi bet go bende ka wang'iyo kanyo mana ko oliek matin achiedh nade abich mabende Raila nitiere godo sani seche mabende olap dhoge ndong' ne kom ma jatend piny Kenya ka bende obiro yudo getting a significant slice of President Kenyatta's Mount Kenya region votes ka bende obiro yudo kwan atamalo mag ombulu mathoth e gwenge mag Masawa mar Kenya paro mabende kata okang' mabende obiro kawo mar yiero jalupne ka obiro bedo mano paro mabiro loso kata biro ketho kweth mar Azimio la Umoja ka bende machielo mabende aneno kondik kanyo en shaking off the government's
project target mar ng'iyo sirikal masani ne nitiere koda projects mage mabende nogeto aka bende obiro dhi mbele kod geyo makare kata oyo ng'iyo dwaro mar duond buche moheo 20 manitiere Azimio One Kenya Alliance aka achiel koda neno ni duond burano mar ODM podi nitiere koda mbi kata securing ODM numerical strength. Kasani kwa ng'iyo kata duond burano mar ODM nyaka sani kwa wacha kuma diera wan kaka jofuambo gigo mosebedo ka wafuambo duond bura mar ODM sani nitiere koda chochni mang'eny. Wanyalo wacho ni Azimio ni osechako madho ODM. Kaluwore ni kata kane waneno joma mokadho gumbo ka achiel koda Charles Owino nowuok ODM odhie duond bura machielo ka achiel koda jotelo mamoko mabende sani osechako wuok e ODM ka gidhie duond buche machielo matiende ni sani ODM wanyalo wacho ni yom ok otegno ka ODM mane waneno e yiero mano mar higa mar 2013 mane ODM en ODM makane wang'iyo pap to nen mana machungwa sani ODM rumo kata welo magi sani gisechako chiwo tiko nyalodia gino mabende koro jo siasa moko kuwinjore godo jo piny boko rwake yo makare kalure ni ponono gi paro ni ichuno gi koda jalno ma ok gidwar ng'ene ntungni makoni kod kocha makata mna sani wich bar mabende Raila ng'ata achiel ni odwaro bedo jatend piny Kenya ng'ata achiel ni no gai mar ODM bende welo bende dhi nyime odwaro mar mondo mione ni welo kata mna ketimo mondo ODM okaw kombe mopogore mondo gimbe gibed koda wacho noteku kata mna ka gibiro loso e od bura maduong' ponono ni gibiro kawo kom manero mar tend piny Kenya to sani mana kaka iwacho ni jomoko osebedo ka wuok e duond bura mar ODM ne giwuok kata mna ka gumbo gi nowuok ODM samoro na giseyudo kata mna ni samoro idhi mi ng'ato otiko manyalodia e county Masia nikech otiko mar ODM ten mana achiel kende tichiwe ne mana kom achiel ka en governor senator jomalare bethuth koro gumbo gini kata kan wuok na giwuok kapok chieng' tarik 26 noseromo sani ma koro welo itimo mimiyo direct nomination bende imiyo kwan jog madam na chung mana independent ni winjo office mar registrar of political parties bende kan osechiwo kata mana kwan gi sani moheo candidates moheo 109 osechung gin giwegi manero independent mano bende en gima chielo koro en kama tek Raila Odinga nitiere kuma tek miwuore nikech bende dhoudi mopogore bende dwaro mar mondo mi omigi lemone nikech koro jalup jatend piny Kenya bende en mana otika achiel kende ma bende koro nek bed ni chiwo to joma gete kata na joma bende igi bo wang' manero warita banka osechiwo tiko makamano bende wasewinjo kata na jok mogombo chiwo ne tiko makamano jotelo ma jopiny geno ni ibiro chiwnegi moko wuok Masawa moko bende waseneno ka wuok Imbo mar piny Kenya wan pod warito neno en mana ni oganda mathoth geno ni Masawa kae ma koro ibiro chiwo tiko makamano kaluwore ni Masawa onge ng'ata mora machung' e kom tend piny Kenya ng'eni Justin Muturi chung lakini kar mose yangore jodito mose yangore manye joma nigi mbi to nwacho joma nigi mbi onge ma osechung' kono koro memeni kore geto gi kwan mag ombulu ma bende nitiere Masawa hapa ni bedo ODM ok en gima yot mana kaka iwacho ni joma lare ng'eny bedo ni un gi ji mang'eny akia ni kise kwa seche mwadhi kata e fuambo kidhi e rally mar ODM ok en gima yot nikech passion gi ng'eny mar ji nigi mor ji nigi ilo moro kanyo ma ng'ata dwano bed mana gi ticket mar ODM koro ing'eni hapa ni wich bar ma ogai mar ODM nigo e laro kom maduong' bentiere en gi koro wich bar nyadiriyo wich bar mar ariyo mabe bende ok yot ni mane ODM kae ng'eyo ni ji adi madwaro gini to koro ng'ama dhi yude to dhi yude nang'o to kamiye to dhi rochowa machalo nade kata dhi losonwa chama machalo nade nikech nitie ng'ama be kimiyo tiko to be ketha kamano nitie ng'ama kimiyo tiko be kore kiloso koro nitie en iluongo ni win lose situation nyaki win matin nyaki lose matin but koro balance mana ni ere kama dhi win go mang'eny to ere kama dhi lose go mang'eny kata ka pod wantiere weche gi mag Azimio la Umoja ka wang'iyo piny kanyo Azimio bende osingo mar ting'o malo uchumi mano mar gwenge go mag Turkana ka bende jatend ODM kata Raila Odinga ma bende olap dhoge ndong' ne kom mar jatend piny Kenya bende osingo mar wuoyo koda jatend piny Kenya ma piny Uganda mano Yoweri Museveni
mano jatend piny Uganda, mano Yoweri Museveni, nyawadgi ma South Sudan Salva Kiir, kaachiel koda Prime Minister mar Ethiopia, mano Abiy Ahmed, mar mondo mi gimany yore mag tieko nok mar arita mosebedo e gwengego mag Turkana, ma bende wacho ni osebedo kathiro wechego mag dongruok e gwenge mag Turkana kocha. Ka bende wacho ni ma en kaluwore ni gwengego mag Turkana kata kaunti ma Turkana osebedo ka goyo ne ombulu maber ahinya, mano kochakore yiero mar higa mar 2007, kendo dwaro ni kende yiero ma higa ni mar 2022 jo Turkana bende wuog oko mar mondo mi ogone ombulu gi duto. Kaluwore ni odwa wuoyo koda jotend pinje mag Uganda, South Sudan kaachiel koda Ethiopia, kaluwore ni Turkana kata kaunti ma Turkana nitiere e kiewo koda pinje machalo kamago, kendo twak ma kamano entiere koda geno ni nyalo konyo e takwe kono, kendo jo Turkana nyalo wuok oko goyo ombulu e yo makare kochopo kanyo dwe mar 8 higa ni. Wan warito neno nikech ing'eni odiochieng' manyoro ugai mar ODM natimo campaigns mage e gwenge mag Turkana. Kata mana kopogre koda weche mag arita kwe, ma bende ineno ka bende odwaro riwo jotend pinje adek mar mondo mi okony otiek nok mar arita kwe makamano. Ineno ka na bende owacho ni nitiere apaya matudo Isibania dhi nyaka Juba manero e piny mar Sudan, ma bende ogeno ni apaya makamano biro konyo e chwalo okenge goeko mag weche mag trade. Iwacho ni weche mag trade gi dholuo chatito noluongo nang'o, weche mag ohala e kinde gwenge makono. Gin singo madongo dongo king'iyo ni magi gik mabiro timore kind pinje. Hapa ni gin singo madongo dongo ma ok wang'eyo ni ibiro bet mayot marom nade mar timogi. Gai mar mtosha asire kendo nyadi okang' mar adek manero bang' lokruok mar nyinge makamano. Agero ni lokruok mar nyinge makamano en kaluwore koda ing'eni wan Kenya Alliance bende en kweth moro, Azimio la Umoja bende en kweth moro, to kweth ka kweth dundo buche mariwore e kwethgi gin giwuok Alliance gidhi riwore gi Alliance machielo. Hapa ni e winjruok samoro nitie kata na winjruok matut ma bende pok ginyiso oganda oko e lela ni en ang'o. Samoro en mibi luonge ni kiongozi chalni nitiere ber ma bende ogeto. Nitiere ber mogeto gino momiyo odwa ni oluonga riwruogno ni Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Chalni nitiere maling' moko ma pok wang'eyo, to wan kaka jofwambo pod wanyalo seko mar mondo wanyalo kunyo matut wang'e gino ma Kalonzo biro yudo kowuok kuom nying makamano, nikech wacho ni nying be nitiere koda teko. En be no luor mana ni gidhi lale, gidhi muonygi, nikech ka koro idonjo kamoro to nyingi bolal, ng'eni mano koro umuonyi chuth. Kora pa ni nying mar One Kenya no ema nodwa miyo pek, to be koro kaka giloso duond bura achiel, koro sani koro kata ka giwuoyo to giwuoyo kaka jo duond bura achiel, giwuoyo kaka joma koka riwore mondo los duond bura achiel. Akawadhi ka watieko nikech aneno ka sa marwa mano miyo waru madwa ni wang'ie machinglo manitiere e itoboke mar 16 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo ma kama indi nitiere jogo morwako suit mano marateng' giduto girwako sati marachar e igi. Ng'at machielo mokwongo ni moneno korwako tai marakwar kanyo to ndike ni government, to machielo ni en oil companies. Kaito nitiere nyamburko moro kanyo ma gichalo joma diyo, mano sirikal koda kembe mag modhi diyo jo nyamburko kose nang'o, ma bende otudore koda nok mar maute pachoka. Oparo na slogan moro mar ntakufinya. Koro gifinya nyamburko. Ne kaka gidiyo nyamburko madereba do mana wuok oko. Nyamburko di manena mana tires mag nyamburko. Magi koro kembe mag mo gi piny owacho. Mai kaluwore koda chiedhna de mabende osebede. Kembe mag mo wacho dok wachiw mo. Kaluwore koda gowi mabende sirikal pok ochulowa. Sirikal bende neno kata mana ka lwetegi koro gimako to lwetegi oridore. Koro ng'at man pinye mawinjo lit ema bende koro neno kata mana steshend logo mo kaka nyamburko pong'o, bodaboda pong'o, japinye mahinyore. Koro en mana geno maro ni kaka nagisechukruok gi ogirimiti ma kama weche dhi bedo maber. Apani gipimore teko, neno kaka tugo moro ma nyithindo tugo ni wapima ne ng'ama tek, iketo lweti kama to mondo keto kama to wi. Apani jogi koro e ywaruok ma Sharon wacho ni kokumiwa pesa to odhi be onge, piny owacho be ni keturu modhi mondo ji otigo. Koro seche ma ruodhi ariyo gore to lume mainyore.
koro lumen dereva gi nyamburko ma gibanjo no to gise banjo wande nikech kata sani okwange ni wada wiki ni dhi chalo nade. Samoro medruok mar mafuta bende kaka ni wacho chieng' tarik 14 bende warito. Koro wageno ni duol mar repra timuru ng'uono. Uduoke kata nyaka 100. Sare ni 134 temeuru. Uchope singon mag jopiny. Ka watie kadwa ni wang'i wach mogik e itoboke mogik mago weche mag somo man bende jatend migao mar somo George Magoha sani koro wacho ni chenro mar kata yo mar poor school choice to coast learners dream admission matiende ni jopuonjego manoko yiero skunde makare anyalo mono gi mar dhi e skundego kata mane gigombo dhiye kaluwore ni nitiere jopuonjre moko ma e kindego ma uyiero skunde monego bed ni udhi e klas 9 seche moko ikasoga jopuonjre gi yiero skunde ma kamago to jopuonjre moko onge koda jogo ma ponono nyalo chiwo ne gi paro maliw e wi skul monego bed ni giyiero mano ma nyalo miyo giyiero ayiera skul oyaye ma ok giparo maber mano momiyo seche moko kuom gi noko bedo koda paro kata noko yiero skunde makare sani koro mano dhi miyo ok gidhi e skunde ma bende chuny gi yande gombo. Ineno skul mar Nanyuki High School emiwacho ni was the most selected jopuonjre maromo manero boy school jopuonjre maheo 1,154 noyier mana ne wan wado mana dhi Nanyuki neno Pangani Girls mantiere buore Nairobi kaendi was the most preferred girls school nyiri moheo 1,124 982 mana katieko Joyce bende ingeni skunde kata mana ka iyiero thoth nyithindo kata mana ma asetudra godo mang'eyo ma bende notimo penj mar KCPE kipenjo ni yiero skul mane bende janyuol no konyi winjo ni an ayiera janyuol no yiero kende janyuol no kokonya apani nitiere bende kama wan kaka jonyuol bende waketo ni 0 marks matin nego bende wakonyo jopuonjre gi nikech at least wan wang'e skunde mabeyo ing'e kaka nyari kata wuodi osebedo katimo penj ing'e kaka osebedo kokadho kata kaka osebedo kokotim maber nyathi ka yudo 250 tiketo ne starehe tiketo ne kene ang'o ok en reasonable. Edwin wach ni mogik otudore koda wach mar somo ni kimaber ka ni nyithindo 10 mokwongo yoi 5 gi nyiri 5 sub county ka sub county to dhi yudo skul mane gidwaro. Manyiso ni wan gi sub county 290 koro nyithindo 2,900 to gidhi yudo mana skul mane giyiero ma gin national schools koro kitiyo maber to be in koro ionge ywaruok mang'eny ionge gi uwi mang'eny. Erokamano ahinya. Anyako Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar Gaset kaachiel koda twak ma bende ne wantiere godo kinyi ma kawuono koda Sharon Ong'ao kaachiel koda Edwin Okoth. Gi kanyo wabiro kawo yueyo matin kata kamano chenro podi iye lach podi nitiere mamoko mathoth mabiro tok maendi mano moriwo nyaka chenro mar orako ma bende biro ni tok yueyo matin kik idhi mabor.